Machiegni Kenya kwa Ramogi pod wantie kaunti ma Siaya kama jopuonj junior secondary kaunti ma Siaya ogolo ng'ur ewi kit ling mar riwruok mar Kenya Parent Association kaluwore kod ywaruok ewi somo mar CBC ka giseyo ni gin giweyo ting' mangima mondo olal nono e lwet jopuonj maonge kod tiegruok madwarore. Ka giloso kod jolendo e boma ma Siaya bang' bago ng'anyo mamuol mar dhiro Teacher Service Commission mondo degi yo maongirore, jopuonj go ne oyango ni chuno gi mondo gipuonje gik ma ok gilonye. Kotelegi kod Frederick Otieno Awiti, jopuonj go ne okwedo riwruoge mag siasa mane ochwalo ndiko e yo mongirore, jopuonj mane ochuoyo ogudu higni 2 mokalo ka jopuonj mane ochuoyo ogudu higni 5 mokalo to pok ondiki. Ka jotelo madongo mag Kenya wuotho gi barupe mag ndiko ji tich e liete to giweyo bodi miluongo ni TSC monego bed ni ndiko ji kaluwore gi kalo mar ng'ato. Nyaka sani jopuonj ma o graduate higni 7-5 mokalo pok ondik tich, ka jopuonj ma nyo graduate nyoro gi higni 2 mokalo osemi barupe mag yudo tich. To ken kata tij contract ma iywago ni en tich ma permanent. Koro wawacho kama ni sirikal mondo omi TSC tije ma otiyo mar ndiko japuonj tich. Weche mag CBC mag junior ok nyal chak gi jok mondik e contract. To chudo margi bende richo. Japuonj kaka wan kane, kana pesa michulo ok onyal ng'iewo kata mana panties. Nikech oonge. Ing'ade kodong matin tichule ot to gi transport rumo. Ti expect mondo odhi class ok nyalre. Nyaka gendikwa. Jatend kweth manok e od bura mamalo pia wandaye wuok oko mar